Tieno Joab, Ramogi TV. Ero kama nenya Joab pod wantiere weche mag siasa kama jaod bura manyando Jared Kelo koro yango ni orito giliyo odiochieng'no ma jatend piny William Ruto biro chamo mo mane tam mare mar ariyo kaka jatend piny ni mano biro bedo nyuol manyien mar piny Kenya. Okelo loso e gwenge ma Asere e sub county ma Ugunja kama ne en gi nyawadgi Opiyo Wandayi ma oseyo kweth mar Linda Mwananchi ni gichano lweny e county ma Homa Bay e limbe margi makiny Efinya Kidi miwale. Gwenge ma Asere sub county ma Ugunja e ka chung'od bura ma Ugunja. Jatend migawo mateko Opiyo Wandayi kod jaod bura manyando e kind josiasa mamoko oyuoro romo moro kama Okelo opedhe ayanga ni orita ahinya odiochieng' ma jatend piny William Ruto biro chamo muma kendo e tam mar ariyo wirani mano biro bedo nyuol manyien ma piny Kenya. I cannot wait for that day when President Ruto will be driving his convoy to Raila Odinga Talanta Stadium in Nairobi to carry the Bible for his second term without the votes of the disunited opposition. That is the day that will mark the rebirth of our country. And indeed, our country will move to greater heights. Nyawadgi Opiyo Wandayi to makamen kod kweth ma Linda Mwananchi ni gichano lwenye county ma Homa Bay. Ma kaluwore gi limbe kwethno mochan kiny e gwenge Masindo kod boma ma Homa Bay. Wandayi onyisogi ni gilos duond bura margi mondo mi girade pap. Wale watu kulinda tumbo, wale watu wa kulinda uhuru na watu wake, ndio ati wanapanga kwenda kuzua fujo kule Homa Bay. Wacha niwapatie mawaidha. Wacheni kuleta fujo katika hizi counties zetu. Sawa sawa? Kama mko na uwezo na nguvu ya kupingana na sisi, muundeni chama, muje kwa kiwanja tuonane ana kwa ana. Nyinyi watu wa linda uhuru, nyinyi watu bure kabisa. Jotelo go bende odok ne lek ma dongruok ma imenyo godo higa 2060 ni en mar jogo manigi yie e dongruok ma piny Kenya kendo jogo ma ok dwar twak e wi chenro dongruok go obede ot. Bende gimedo ni e bwo duond bura mar ODM kod sirkan manywanda ma broad-based gibiro nywako lwedo mar yeyo chenro duto. It is a talk of the willing. For those who are unwilling to talk, we will not invite you. You can stay at home with the less ideas that you have, because the talks are only meant to propagate the well-being of the Republic of Kenya. We want to consolidate our forces under ODM and under broad-based government. And ndio sababu kama kuna nafasi ya watu ambao wanatamani viti kuongea na kujadiliana na kukubaliana, tufuate hiyo barabara. Kwa machielo e county ma Migori, Governor ma Homa Bay Gladys Wanga oriwore kod nyawadgi ma Migori Ochila Yako e nyasi mar alam e kanisa ma International Gospel Ministries kama Wanga ojiwe achiel mar oganda kod kwe e kinde ni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. We are praying for peace in this nation. We want to have peaceful elections as we go into the next year. We want everybody to conduct their activities in a peaceful manner and unity of the nation as well. Not to divide ourselves along tribal lines, because we are one nation, one united country. Efinya Kidi, Ramogi TV. Wadhi nyime kama jatend duond bura mar PLP Martha Karua oseo sirikal mawacho ni kelo jonjore pacho kae kendo nyayo tulo. Karua medo ni sirikal osekelo kweth jore